moko kuom jotelo mag Azimio osingo mar luongo ng'anyo mar kwedo telo marach mar jatend piny Kenya William Ruto ka giseye kuom rocho katiba. Jotelo go bende koro oseyo jatend piny Uganda Yoweri Museveni kuom rakore kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino e kinde nyasi mar sidho dwaro mar Raila Odinga bedo jakom mar AUC. Jafwambo marwa Chris Owino miyo ler mar wachni. Moko kuom jotelo mag riwruok mar Azimio onyiso Uganda jo Kenya mondo obed akisa kod piny owacho mar Kenya Kwanza magiwacho ni owuok oko mar rocho katiba mar 2010. Ka giloso e romo madhialo higni 14 nyaka ne puoth katiba mar 2010 e kar romo mar Ufungamano House e bwore Nairobi, jotelogo onyiso luoro margi ewi piny owacho mar Kenya Kwanza magiwacho ni jotende ne okwedo katiba mar 2010. There is no doubt that the constitution is under serious threat and the telltale signs are everywhere. Kata kamano, jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa mar DAP-K osingo mar chung' motegno e rito katiba. We want to say the time has come for us to defend our constitution. Albert Einstein, as you have seen the quote, the theme of this conference today, once said that indeed the strength of our constitution lies entirely in the determination of the citizens to defend it. It is here at Ufungamano where the journey towards establishment of Constitution 2010 was begun. We will guard this Constitution with our lives, and that is what our young people have demonstrated. Article 1 of this document says all sovereign power belongs to the people of Kenya. Kalonzo ogolo siem ne jatend piny William Ruto ka onyise ni midhiero mage pok orumo ka obwogo malungo ng'anyo mar tipo mar kwedo tend Ruto e ndalo mabiro. And you are going to see this team. We will be making announcements as we go forward. I don't want to make them begin to cut off internet and to do whatever. When we say we go to the street, it will be Gen Z plus millennial plus even their grandmothers may come out. Because it's not going to be easy. Jotelo go bende ogolo dwangi e weche mane owacho kod jatend piny Uganda Yoweri Museveni e wi jaod bura ma Embakasi East Babu Owino. Ne giseyo Museveni kuom donjore kod Babu Owino ka gisingo mar chung' kode. As leaders of the opposition, we want to express our very strong disapproval of the remarks and attacks made on Kenyan soil against a young man, an upcoming leader in our country called Babu. And I really don't want him to lose his vote for Baba. I really want him to vote for Baba. I respect him as my grandfather. I genuinely respect him. When he came to power, actually the number of years he has served in power are more than my years. And therefore, there is a time and a season for everything. Chris Owino, Ramogi TV.